laro kom kech wando nye walaro kom kiro piyo kotho pok piyo we kom nono karia gotho otieko dweche adek to jodongo dhi obedo finyo fafa jodongo kendgi mang'ama noluongo bura ni luongo na Diro Sawa mane secretary mar Riaga askane wadhi ofafa ne jodongo ong'iyo magineno ni koro nyandiko emarito kom Riaga an nyandiko ngadi uketa itarim dweche adek kandalo 90 rumo koro kono wadoko fafa ne jodongo okonfama kaka kir kaluwore kod jaduong' Odungi Randa mane osidhi kaka ker giko higa mokalo kopogore kod kom mar ker bende nitie jasum paro ma dho ngere dendo ni patron lemo ma jaduong' nyandiko koni en ma josiasa donjore godo e weche mag jodongo.